Ramogi ajuang kamora maintiere ageno ni rio maber machiegni chenro marang'ich welo. Magi moko kuom weche ma omiyo pek odiochieng' ma kawuono. God has given and will give us the grace to endure and to turn some of the challenges into opportunities. Serving as Deputy President, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. Jotelo mopogore opogore ne otiyo gi nyasi mar lamo ne Kenya e kware ng'uono kendo puodhore e nyim jo Kenya. Je, mnataka hawa watu waendelee? Mnataka waendelee? With Azimio la Umoja onyonore gwenge mag Mount Kenya kod Imbo kagitemo ketho kwan ne Kenya Kwanza mabende ne olimo na Mchumbi kod Rift Valley. The only sure way to safeguard ourselves as individuals, as families, and as a country is by us taking the vaccine. Migao mar thieth owuok oko kajiwo jopiny mondo kaw chanjo kaluwore gi medruok mar kwan jo Kenya magamo midhusi mar corona. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ochieng' Emmanuel pari nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokali namba mar simu mar 339 kamioro na ote machuok kata bende do achiel kachiel kokali Facebook page marwa mar Ramogi TV. Jaloko marwa en nyinge Winnie Adoyo. Wachako kama jotelo mapacho ka ne oyudo thuolo mar puodhruok kendo kware ng'uono e lamo makende mane obagi ne Kenya. Lamo makamano timre higa ka higa ne oyuore gi jodito ka otelne gi jatend Kenya Uhuru Kenyatta. Lide Okeyo no yuore romono kendo losonwa report machal kama. Sa adek okinyi, lamo mar 19 mibago higa ka higa no chakore kod wende mag pak. Uganda no bedo mos kawinjo weche mag jip manori kowuok e dho jodolo kalwasi to notwere mokalo kaluwore gi liet mar siasa masani osaso piny Kenya. We raise our heart to God in plea that the Holy Spirit may be not locked out from the hearts of our leaders. We must learn to initiate conversation, to initiate discussions even when we are different in opinions, to be tolerant to the needs of each other. Let us transition from any form of hypocrisy and turn to sincere prayers. We want to transit with God. Enda nasi. Enda nasi. Thuolo no bende no tigo gi jodite puodhruok ka ogai madoho Martha Koome to no kwayo ng'uono kuom jo Kenya kaluwore gi buche moseng'adi ang'aya e pachuka. We confess that we have delayed justice. We confessed that we have let murderers and other criminals go scot-free. We confessed of all our shortcomings and invited God to walk with us as we continue to transform this country. Jalup jatend piny Kenya William Ruto to no kwayo ng'uono ir jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma ok gisebedo ka gimodhore go pi. We have tried our best. We may not have done as much as you would have expected of us. We have failed you in some areas. We have not been as united as we should have been. We have failed in some areas. We ask, and specifically myself, I ask for your forgiveness. Mano keto mayot kwaruok ng'uono ka jotelo mopogore opogore ne oyaw chunygi kendo bolore ka kwayo ng'uono ne jogo magisechwanyorego ka bende ne gisingo nyayo kwe kinde makoro piny Kenya ochimo yiero maduong'. I want to take this opportunity to ask for forgiveness, and if I also forgive those who have wronged me. How I pray that our prayers are matched by our actions. If we do that, we definitely will have peaceful elections, a peaceful transition, and a nation that stands together.
Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta to neno kod wach mokalo kakoro ojiwo gana jo Kenya mondo onyakue ahinya to sinema koro piny Kenya ochomo yiero madwe maraboro. To wish each and every person who is vying the best of luck, knowing that there will only be one winner, as we have been told, and our prayer is that we shall accept and be able to move forward and live to fight another day. Oganda jo Kenya mano yuoro e lamono mano bagi mogike boten Jubilee no nyiso mor margi gi weche mano wachi e lamono kabende negi medo kwa jotelo mapachuka mondo tim campaigns magi e yor kwe. I can only request Kenyans to heed what we say today, that elections are not the end. Wawuoguru oko walam Nyasaye nikech kaneno kendo kwang'yo kaka piny oti Nyasaye osekawo gini kendo oseketo e lwetwa. Telo oken gimochuno, ng'amoloyo botero mbele, ng'amolo be nyaka duog chien tig ng'amolucho. Nilifurahisha sana hasa wakati ambaye Deputy President William Ruto alipoweza kumuita Martha Karua, ni kama kwamba alikuwa shamkaribisha ofisini. Kwa hivyo mimi nishaamua Martha Karua ni Deputy President. En lamo manopong gi chiwo ng'uono kendo timo ng'uono ka jotelo mopogore opogore mapachoka koro singo riwo wi oganda jo Kenya ahinya sema koro piny Kenya ochimo yiero madwe maraboro. Wenge koro chimo jotelo ka bende gidhi timo kaka gisingo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua kod Lange ne ochako donjo kende gwenge mag Masawa ne kisera marombulu. Karua ne oten gi jatend migawo mar pur Peter Munya ne osero mbulu Nyandarua kendo singo dongruok e sekta mar pur kod pith. Walter Nyambaga miyo waler. Jalupo ga imara Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Wangari Karua donje kar chung'od bura mar Naragwa e kaunti ma Nyandarua e chenro mar seto mbulu Masawa mar piny Kenya. Kaunti ma Nyandarua mong'ere kod chenro mar pur pith kod ohala, Karua kod jatend migawo mar pur Peter Munya mane otene ne odhi nyime kod chiwo singo mar biro bero sekta no karanyisi mar chwalo mbolea ne jopiny e yo manyangafu. Tuko na mipango ya kuinua uchumi na kila kaunti hata Nyandarua itakuwa na a new product. Mpango unaitwa One County One Product. Tukiwa na mafactory mpya kwa kila kaunti, hawa vijana wetu watapata kazi. Wewe ndio tunaangalia kama jamii ya Mount Kenya tukiwa zote katika idara hii utuongoze, na tunapenda baba, tunampenda, mwambie arudi tena. Kura ya baba ni kura ya mama. Tunaelewana? Tunaelewana? Na sisi tukiwa ndani ya maslahi yenu wezi kuharibika kwa sababu tutua tukichunga nini. Karua bende ne nyiero kweth siasa mar Kenya Kwanza kopi muni gionge kod lai mong'ith minyal pim kod chenro mar Azimio la Umoja man kod chenro mar siro sekta mar pur Nyandarua kod gwenge mamoko. Serikali ya Raila Amolo Odinga itapambana na ufisadi vilivyo. Ukiniona hapo na uone Munya, unaelewa hatucheki na hatuchezi masaa ya kazi. Hiyo ndio kazi tumepewa na baba Raila Amolo Odinga. Asa mtupigie kura tuweze kufanya hiyo kazi. Jotelo mamoko moriwo koda ka Francis Kimemia bende ne ochopo chung kod Martha Karua loso kod jopiny. Kenya mzima wewe ndio tunaangalia kama jamii ya Mount Kenya tukiwa zote katika idara hii utuongoze, na tunapenda baba, tunampenda, mwambie arudi tena, tukiendelea kufanya siasa yetu hapa, tukiendelea mbele. Kwa serikali itakuwa ya Azimio na iko na mheshimiwa Martha Wangari Karua, iko na mheshimiwa Munya ikiongozwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nege jiwo jodak ma Masawa mar Kenya ni otiko mar Karua kod Odinga ema nyalo biro yombe yiero maduong'. Kwa hivyo tukae ndani ya serikali, tuchunge maslahi yetu katika serikali ya Raila Amolo Odinga. Sasa sisi watu wa mlima tutatengeneza historia kuwa na mama wa kwanza ambaye atakuwa naibu wa rais wa Kenya. Hiyo ni heshima kwa kina mama wote na watu wa mlima wote, si ndio? Nyandarua ni locked. Tutaenda kwa kila mlango, kila boma, tukitafuta kura ya baba na Martha. Ni kweli. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo manye kweth midendo ni Apex motenle kod Senator ma Kisumu Fredo Outa wacho ni kiny gisida yanga jachung' madhi piem Governor Anyang' Nyong'o elaro kom Governor.
Kwethni moting'o Jack Ranguma, manen gavana machon, spika machon Onyango Lo e kind mamoko wacho ni nyasi magima kiny chakore Awasi nyaka City Square e chuny boma ma Kisumu kuma gidhi sidhoe jachung' margi. Mabiro ka gavana machon Ranguma nyocha oselando ni odhi laro komno gi otiko mar MDG. Plan A no ikore ne dhigo opira to referee okuodho firimbi mog disqualify wa mok waronje kata pap pod walimba oko to wawinjo ni gol to wan man wagocho kode podi ng'e gima notimore na nyang' nyong'o nomi direct ticket mane momiyo wan wawacho ni mondo mi Raila Odinga ma waluoro bet president makoro wakelo ni plan B marwa ni mondo kel lokruok kendo dhi okel kura mudhuk ni Raila Amolo Odinga. Wan wawacho ni kwasemiyo Raila Amolo Odinga kura to kuno modongo koro wakawo ng'at miluongo ni dhano. Kwayo jo Kisumu ni Nyasaye osetelonwa kendo kiny wanakel candidate B mane wasingo negi. Maka chakore sa 5 wang'e wabiro chako wuodhwa kochaka Awasi watieko wuodhono ka koro wabiro oganda makwar e Central City ma waluongo ni Central Square. Jalup jatend Kenya William Ruto ne pod onyonore gwenge mag Nam Chumbi kosero ombulu. Ruto kod jotelo motene ne olimo gwenge mag Sarajevo e kaunti ma Mombasa. Mana kaka ndalo ariyo mokalo, thor mar wach mar jotelo mane oloso kod jopiny ne en wach mar duoko pacho chenro mag dho wath ma Mombasa kowuok e boma ma Nairobi kod Naivasha poni giloso piny owacho mabiro. Ruto kwayo jodak ma kadho Nam Chumbi mondo bi ogo ombulu ne jochung' mag Kenya Kwanza. Vile tulifanya kule Rift Valley, tukaweka 1 million acre fund. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords na wale mabwenyenye wengine wenye ardhi, tukitumia compulsory acquisition ili tuondoe uskwota kabisa katika pwani hii, na wapwani wamiliki ardhi yao, tuwapimie na tuwapatie title deed, ndio tuondoe uskwota katika pwani na katika Mombasa na sehemu za pwani hapa. Tarehe 10 mwezi wa 8 bandari irudi Mombasa, wananchi wapate kazi. Tumewekeana sahihi na William Ruto kwamba yale mashamba ya mabwenyenye ambayo wameyanyakua serikali itayanunua, kila mwananchi apate cheti ya shamba. Ni kweli si kweli? Kawadhi nyime en ogai mar bad migao mar doho mano Martha Koome osingo tiyo machiegni gi okinde manano ni giduoko chien dhungruok mar buche masani thoth e doho ma pachoka. Kani oloso gi jofwambo bang' romo kod jatend riwruok mar okinde LSK Eric Theuri, Koome bende ne golo siem ne okinde ni owere gi loso e yor mbui e weche ma pod dhi nyime. Koome bende wacho ni gibiro bago romo mar chiwo duoko makare e wi wach machalo kama. We are working together to see how we can reduce the backlog of cases which are endemic. We are working to see how we can improve our human resource capital so that we have sufficient personnel to address the backlog of cases. We've also had concerns about the respect that ought to be accorded to court proceedings, not because of the judges, but because of the integrity of the court. Lawyers who are appearing in matters argue before the court, then they take the arguments out there in the social media
to disparage the judges and make all manner of allegations that are unfounded about the judges who are hearing a matter. Ni Ramogi Juang kanye makelo agiko mar tielo mokwongo mar weche manyien moikoni chenro mar ang'ichuelo kata kamano kikidhi mabor pod wantiere gi mathoth mawaikoni. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Twara kanyo wanto wa uoyo kai iwewa kwani idwato Silvia tinde kilari my wife araka ya nini yawa what up ni don't count your chicks before they hatch you to gimaduka fwenyo ji okranga chuobe mamon goye utegi pile kapile high definition the only beat in my mail oh ime kori mako record my one and only. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made with natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Nyakwar Ramogi Juang, bedulu mitni. Wanya wacho ni thot tadoga donga rom ginera. en nyathi mando riwo jite kata mihia Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Machiegni kendo Nyakwar Ramogi wadhi nyime gi weche manyien gi. Kwan mar joma gamo midhusi mar COVID-19 medore kendo migawo mar thieth jiwo oganda mondo kaw chanjo mar kedo kod midhusi no. Ji 63 na oyud kod midhusi ne seche 24 mokadho e kwan ji moya 2,000 mane opim. Mohewo chanjo milion 18 osechiw jagoro mongirore migawo mar thieth Dr. Susan Mochache okoni kwan ji miyudo kod coronavirus nyalo medo idho ahinya to e kind dwe mar 5 kod dwe mar 7. Mochache wacho ni okumba mantie en mana chanjo miyo ji oganda mondo wuog oko kendo kaw chanjo mar coronavirus. Cold season and the rainy season of the month of May, June, July, we would expect an increase in the number of COVID cases because we cannot let down our guard as far as COVID-19 is concerned, because we have seen some countries making serious backtracks and leading up to even, going back to restrictions. The only sure way to safeguard ourselves as individuals, as families, and as a country is by us taking the vaccine. Migawo mar thieth okoni giseketo ikruok makare ne kedo kod midhusi mar monkeypox poni omonjo oganda e pacho. Ma biro mana mdalo machuok bang' riwruok mar thieth e piny mangima manoku lando ayanga ni midhusi mar monkeypox osemonjo pinje maromo 12 e piny mangima. Ripota marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth. Midhusi makelo kuot mar del mong'ere ni monkeypox mane riwruok mar thieth e piny mangima WHO yango ni oselandore e pinje maoko ma kwan gi ok tin ne 12. Jagoro mongirore migawo mar thieth Susan Mochache
oyango ranyisi mag tuoni manyiso ni onyalo bedo tuo makoch. It is true that there is an outbreak of monkeypox. It has shown itself in Europe and in the US, and that is why it is now being called out by the WHO. But monkeypox is a disease that has been there, particularly in certain parts of Africa, where people, for example, eat a lot of wild animals. Mochache okoni tuoni kata bedi ni poko yange pacho kae, piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth oseketo okenge makare koriwo koda karango malong'o chal mar jogo mawuok e pinje maoko mondo kik giland tuono e pacho ka. This territory, the neighboring countries, no monkeypox. But we have heightened our surveillance. We are watching. And just for the population to know that the monkeypox manifests itself as a rash, so you will have a rash, and then the next thing you'll have are things like pimples, fairly big ones. They will not itch, but they are painful. Migawo no oseiko gige pimo midhusi ni mar monkeypox kendo gisechako tudruok kod WHO mar neno ni gikelo koda ka chanjo moko mabiro konyo poni midhusi no monjo piny Kenya. We have the testing capabilities for monkeypox. Are we prepared in the event that it comes out as an epidemic? Yes, we do. We have just come out of another pandemic of COVID-19. The country has already had its infrastructure prepared. Now currently in engagements with suppliers, WHO, to see that we get the vaccine here, because we have never had a problem of monkeypox. We have had no reason. But, we will do an emergency procurement in the event that we should require to have our population vaccinated. Report mane ogol kod riwruok matayo chenro mag thieth e piny mangima WHO tarik 21 mar dweni yango ni ji 92 oseyudo midhusi mar monkeypox e pinje 12 kuma oting'o Australia, Belgium, Canada, France, Germany, Italy e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Commissioner mar County ma Migori Manomeru Mwangi okoni ruodhi kod jotend gwenge mamoko mondo luyo ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e yore mag siasa ma otelo ne yiero maduong' mabiro. Meru mane riko wuoyo location ma Suna Oruba kama ne ochope nyasi mar sidho ruoth manyien Charles Ouma ne wacho ni piny owacho osenyisogi duto ni giluw lai ma jatend piny Kenya luwo. E nyasi no bende jaod bura ma Suna West Peter Masara omedo sero mbulu ne Raila Odinga ka bende odhi nyime gi go debe ne jochung' mag ODM. Jaod bura ma Suna West kumachielo ne okwayo Uganda kaunti ma Migori mondo ogo dho mbulu ne jogo mawal kod party mar ODM e yiero maduong' mabiro. Ya kwamba tuangalie rais wetu, tuangalie ameongea namna gani, tuangalie sura yake, uone ameelekea wapi, na kama rais ameelekea east, munafanya hivyo. Akielekea west, munafanya hivyo. Akipiga about turn, munafanya nini? Sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba tumesikiliza kwa sauti mzuri na tufanye kazi kulingana na mahitaji ya wananchi. Politics is good. Politics can develop and it can destroy. Good politics develops. Bad politics destroys. So I'm encouraging our people to be peaceful. Let us campaign in a peaceful way. Hatuwezi pea Raila presidency, alafu chini hapa tunamkata miguu. There's no way. Kuna walimu hapa wako na walimu yao. Lakini wacha niwaulize, baba, wakati anataka kupeana pesa kule Nairobi, na pesa ya county imekuwa kidogo, mkimpea gavana mbaya, mwenye hawezi kupea sikio yake asikie, atampea pesa kweli? Piny owacho okoni kruok ni kare mar bago nyasi mag madaraka tarik 1 dwe manyien. Jagoro mong'ere migawo mar Rita Karanja Kibicho ne otimo limbe alap Mauru Gardens ma Nairobi kama ibiro bago e romono. Kibicho wacho ni onge welo ma ogwel kowuok e pinje ma oko kendo mana jo Kenya ema biro yuoro e nyasi no. Kibicho wacho ni kwan jo Kenya ma ok tin 30,000 igeno e nyasi no ma ne timore juma manyien. We've been here today basically to just view the rehearsals by the school children and also the entertainment and give feedback. We are impressed by the level of preparedness that we have witnessed from the children. What is remaining
is those things that you do on the final days, like setting up the seeds, setting up the flowers, and just sprucing this place to ensure that it is fit for purpose. We're expecting to host about 30,000 people. There is no invitation. It's an open invite for the public. Ramogi nyithindo mokadek dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Baringo referral ka wachore ni jadolo moro owango gi marach wira ne chechni ne gikwalo kek mar siling 80. Nyithindo go mawuok e kar dak ma Kap Timor e Kabarnet Baringo Central wachore ni jadolo ne omako achiel kuom gima bende konye timo tije mag ot gi kodira mondo giyud go chiemo nikech giwuok e familia mochando kendo chako wango tiende gi e mach makakni mar jiko mondo miyo ful jowetene mamoko. Kaluwore kod joneno mabene oreso nyithindo go, jadolo no mabende en jariembo mar bodaboda akendo jawer ne okuongo olonyo nyithindo go duk kapok ochako ketogi e mach makakni. Jogweng' kwa apisas magarita mondo neni nyithindo go oyudo ratichgi. Sasa mimi kungoja watoto asubuhi afike, kumbe ako hapa hivi. Sasa akaniambia watoto, huyo mtoto akaniambia alitupiga na kupiga alafu anatukishikilia miguu kwa moto. Sasa mimi nikiwa mzazi nilifeel vibaya sana. Anajiita pasta. Majirani wakatokezea tukaenda kumwangalia kuona hai ni watoto wanachoma na wanapiga. Wanasema wameiba nini? Kangumu. Sema kuiba kangumu, nikasema hapana. Sasa nani atatusaidia? Nikajaribu nikaita jirani yangu kule juu kwa sababu ni usiku watu wamelala. Nikamwambia jirani kuja hapo kwako pa chini kwa bakery. Kwa kangumu kuna watoto wanachoma kuja tusaidieni. Na unaona watoto wanalia kilio cha uchungu. Wacha katokezea. Kuja tukaenda kuangalia kuona hai watoto si watoto vile. Na kusema ukweli kama yeye ni pasta nafikiri ni mtu wa msamaha sana because ameshajua Mungu. Ingekuwa ni mtu mwenye hajawahi jua Mungu tungemsamea hata sana. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Togi maduka fuenyo, jiokrang chuobe, mamon goye ute gi pile ka pile. High definition. The only beat in my maze. Oh, imbe kodi makori kodgi. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo wasenyo ka jawaro chungo. E thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Unga nyororo, kwa ugali moto, keto kwa masongo, basi unga ni gani, niambie ni gani, unga ni gani. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara.
ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia, natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni kendo nyakwa Ramogi kawadhi nyime ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro siro bero siepe kind piny Kenya kod Uganda manano ni chenro mag ohala obedo malong'o ne jodak ma Busia toka otelo dwe mar aboro. Odinga ne wacho ni tego siepe kind pinje ma Afrika ma ugwe bende biro chogo thuolo mar tije ne rowere. Kaka jafwambo marwa Eriko Wengalero, kweth mar Azimio bende oseo riwruok mar Kenya Kwanza motelie gi jalup jatend piny William Ruto kuom koso chia mar tayo Kenya. Odiochieng' mare mar ariyo e yimbo mar Kenya, Odinga nogo tach e kaunti ma Busia mar Serombulu ne dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar abich. Odinga nolimo Butula, Teso North, Nambale ae gikone to ne ochopo gi Lange Matayos mano e chuny boma ma Busia. Kaka okang' mar chugo thuolo mag tije ne rowere kendo bero lwasi mar ohala, Odinga nowacho ni osechako goyo okang' mar tego siep e kind pinje ma ogoyo tong' gi Kenya ahinya to Uganda. Tumeongea na Museveni. Nataka tufungue mpaka Kenya na Uganda. Tuimarishe uhusiano wetu. Tunataka kujenga hapa Busia a special economic zone. Kalango Odinga to sechego nosiemo wang' jopiny mondo kwed mokalo riwruok mar Kenya Kwanza makoro sani temo muomo gwenge ma imbo mar Kenya. Ka gituo ni kweth makamano ni kod jotelo makinde duto onge kod paro maliw mar konyo Kenya. Nani anasaidia wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multi-party? Nani ameleta devolution? Na mimi naona mlima, naona pwani, naona Nairobi, naona magharibi, naona Nyanza, Ukambani, Northeastern, zote ziko nyuma ya baba. Wale walienda kule upande mwingine ni watu wanafanya biashara na nyinyi. Wameambiwa hawawezi kupata chochote wasipopeana 70 kwa 100. Ndio wapatiwe 30 kwa 100. Sisi Mheshimiwa Raila tayari ametupatia bwana Oparanya, ametupatia Marende. Odinga geto mbulu moheo milioni 2.5 mano e county sabich mag jodak ma Western kosingo ni telo mare biro kedo kod nengo ngima makoro tek tweta sani. Odinga gilange na ramoni kura duto ma Western koro nyaka bidonj mane e kap mare dwe mar aboro. Nataka hapa Busia mfanye 3 piece and 6 piece. MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, Rais. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga odiochieng' mare mar ariyo e ma Western koro okonjo piny mondo oneni duond bura mar ODM oyudo sir mapek mokalo kendo jotelo duto oyier mana e bwo bura mar ODM. Odinga kiny nochim kaunti ma Trans Nzoia mar sero jopiny mondo ochung' kode yiero mar dwe mar aboro. Eriko Wenga, Ramogi TV, Matayos, Busia County. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne opuoyo jotend bengi maduong' mar CBK kumbedo kod yie gi jolony ma pacho kaendi kama bengino ne omiyo jolony ma jokanyo kende orak mar gero ot ma otiye kod omenda maromo shillings bilion 2.5 e boma Nairobi. Uhuru manen wendo maduong' e nyasi mar yaw CBK Pension Towers ma oger kod omenda mag jok manitiyo ne CBK masani osedhi e yweyo bende ne opako dongruok ma oseneno iketo mwandu kod omenda jok ma osedhi e yweyo bang' tich kata pension masani ni kod mwandu maromo shiling trilion 1.4. Edwin Okoth miyo waler mar wachno. E chuny boma ma Nairobi, apaya mar Harambee Avenue koro ni kod ot manyien mabiro chiwo thuolo mag apise e gorofa 27. CBK Pension Towers mane ochak higni 4 mokalo koro serumo kendo loko lwasi mar chuny boma kama ute piem e bor ka gilawo chopo e boche.
Odno mabende ni kod thuolo mar gorofa 6 e bwoye ne ogor kendo ger kod jolony mathur ka kende, kendo tiyo kod yore manyasani mag nyayo teko mag stima mawuok e ler mar chieng'. Wach mane omoro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane en wendo modhiale yawe. It has been fully financed from internal resources of the pension fund and not 1 shilling from the Central Bank of Kenya. Hongera sana. Pongezi sana. Further, as the governor has just told us, the professionals that were entrusted to put this landmark together, architects, quantity surveyors, engineers, are all young Kenyans. Uhuru bende ne owacho ni bedo ni agucho omenda mag jogo ma osedhi yweyo bang' tich osedongo e okang' mamalo en ranyisi mar dongruok ma oseneno e kaka omendago itiyogo maber kaluwore kod lwasi maber mag chike ma piny owacho oseketo. Kenya now compares quite favorably with the developed markets in this respect. Since the enactment of the Retirement Benefits Act in 1997 and the subsequent establishment of the Retirement Benefits Authority in the year 2000, pension assets have grown from Kenya shillings 40 billion in 2000 to Kenya shillings 1.4 trillion as at June 2021. Pach Uhuru no ne osir kod jatend migawo mar omenda Ukur Yatani mane owacho ni piny owacho koro nyalo kata kawo hola koa kuom omenda ma jotich kano mondo konygi ka gidhi e yweyo bang' tich. Pension fund in this country, I think I've traveled a long way. And we've reached that time that yes, it can provide alternative funding for public ventures. And we see success story in this. CBK Pension Towers mawi okeno. Koro biro bedo achiel kuom yore ma jogo mane otiyo ne bengino biro medo go yuto margi ka gin e yweyo margi bang' tich kendo golo negi pek mar ngima mana kaka jakom mar agucho omenda Ngire Dominic Mwenja lero. If you look at these 2 towers, Your Excellency, they exemplify 2 retired individuals, one facing this way, Your Excellency, the other one facing the other way, and in between we have the pension towers, we have the pension fund, and the CBK as the anchor and the support for our retirees. Our retirees give us the best years of their lives. It is incumbent upon us also to make sure that they're comfortable in their golden years. Odno en achiel kuom ute maboyo mogik e chuny boma ma Nairobi, kendo chiwo thuolo maber ne ng'at madwaro neno boma gi malo. Mano igeno ni en achiel kuom gigo mabiro ywayo ne ohala kowuok kuom jogo madwaro yawo apise e chuny boma ma Nairobi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Apis mbetre mar piny Amerika e pacho kae riwruok kod apisas mag okwach kich ogolo singo mar shillings milion 100 ewi ng'ato ka ng'ato kuom achije 2 mimanyo kuom uso yedhe mamero ji, ataro mar chik kod nego lee mag bungu kendo tero fuoni magi Amerika. Kane giloso kod jofwambo e kar log tich mar okwach kich e boma ma Nairobi ka, jatendo bila mag okwach kich George Kinoti okwayo nywako ne kedo kod maundu. I joined Director Kinoti today in announcing 2 rewards of up to $1 million each for information leading to the arrest and conviction of fugitives Abdi Hussein Ahmed and Badru Abdul Aziz. They were involved in transportation, distribution, and smuggling of 190 kilograms of rhinoceros horns and 10 tons of elephant ivory from different countries in Africa. They were then transported to Nairobi and later arraigned before Jomo Kenyatta International Airport through court. On July 12th of the year 2019, same suspect Badru was granted a bail of only 200 Kenya shillings. Jogo manie sekta mar limbe Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo bi ombeki moko kuom chike momono ndeke mawuok e pinje maoko piyo alap mandeke mar Moi International Airport Mombasa. Kotelnegi kod Victor Shitaka ma en jakom riwruogno midendo ni Kenya Coast Tourism Association gikoni moko kuom ndeke mayande ogeng'negi e kinde tuo corona sani chano chako wuoth mabiro Mombasa to kata kamano piny Kenya pod okumogi.
Esechegi welo matimo limbe Mombasa ni kwa natamalo prangwen ka thothgi gin mago mawuok e pacho kaendi. Kato bedo ni otende mantie kadhodh nam chumbi ni kod thuolo mar ting'o welo 50,000 odiochieng' kod odiochieng'. Medruok mar ndeke mapiyo achiel kachiel e paw ndege ma Mombasa kowuok e pinje maoko gikoni biro medo kwan welo matimo limbe kadho wadh nam chumbi. Gino mabende biro medo chiwo thuolo mag tije ne jogo manie sekta mar limbe. Increased tourism, increased numbers of people coming to Mombasa, increased money in the pocket of the people. Last year we barely received 800,000 guests in the country. But if you look at December and during Easter holidays, the trajectory is going up based on the domestic market. Now, that is why we are pushing for this opening skies policy. So if we push the numbers, if we push this issue of open skies, we can reach another level of even attracting even 2 million or 3 million in a year. For us, if we want to fill this 50,000 beds a day, just multiply that by 100, which is 100 nights, right? Only 100 nights. That is 5 million guests, right? With only 2 international flights and 3 regional, how do we do 5 million guests to fill in our just 100 nights? So simple math equation to know why we have to open our skies and to allow especially the airlines that were not allowed to land back after COVID to do that as a starter, and then let us invite all the other airlines to participate. Okombe mar piny mangima milaro e tuk adhula World Cup omolo e piny Kenya. Ma en tielo mar 4 ma okombe no limo pacho kaendi ka piny Kenya na achiel kuom pinje 51 ma okombe no biro limo bende na achiel kuom pinje 9 mowale Afrika ni limbe mar okombe no. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otelo ne jotend migepe jotugo machon johera mag adhula e rwako okombe no e pacho ka e kar jot mare. E nyasi no jatend migawo matuke Amina Mohamed ne ogero kamano ne tend adhula e piny mangima kuom yiero piny Kenya kaka achiel kuom pinje ma okombe no limo. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta ne oyango wuodh okombe no e pacho ka kaka nojiwo jomatindo mawera adhula kendo wacho ni en gima greatest prize of all. I believe, as David does, that these teams here will also hoist this trophy in the very near future. Ramogi gi kanyo bende makelo we giko mar ang'ich welo. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni eri. Nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ochieng Emmanuel. Jaloko marwa ne en Winnie Adoyo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ningeo ni ana singorene mama ni anabotimo gimora mora ma enongisa ni anatim. Okuonga do ni duok penjo madwa penji. Enango miyo in roko law mar teddy bear. Golo kumama, golo. Wangisi ni mara e kama watede, ma e kama walose. Mit mara tari ni kwaro mogi wacho ni kete manaka
koka wachake koka wadwa muoke kaka uneno wani wane ma wan ka karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro di chieng' ngeso kochakore sa 11 miriambo. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Iwinjo nyakochia enure nigi ich makecho to iye makae no wachre ni in mikae jatelo iluongo ni ng'wono mar chieng' mokwongo e tich nduru mana wiche od cha injinia mabwok apenjora eni ajoin siasa koso nyocha koni maber from day one ni joka gin jok michuna chuna gin jok mimako mana gi thuon Kineno chopa nyola no se yumi gilo kidho Nyakochia Era gimbola ni se